kathungo jo Kenya koda weche maga juogo usuru. Wang'eni weche gi maga Social Health Insurance Fund mana kaka isewacho ni weche mag thieth to nitiere sirkal mapiny mano mar county to choko titimo kod sirkal mamalo matiende ni counties to kwinj makare. NSSF bende omed nengo kae ma jopiny choko. Kalure ni nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni pono komedo omenda mar NSSF to nyalo konyo kata sirkal kata komedo usuru mijuogo jo Kenya nyalo mono sirkal mar mondo meki kaw gope kowuok e pinje maoko matiende ni koro ni sirkal nyalo mana holo kowuok e pesa ma pacho kae. Kata kamano king'iyo kuma uchumi ma Kenya nitiere sani kalure kod kit usuru mosebed ka ijuogo jo piny wanyalo wacho ni wantiere kuma ber ma ikinde mabiro mbele nengo mar ngima waboneno kodok chien. Okane kodok chien nikech king'iyo hola ma sirkal masani osekawo oko samoro e hola ma sirkande machon nosekawo to kichak ing'iyo higa mokalo sirkal ni nochoko pesa mang'eny maloyo e osuru maloyo ma sirkal machon nosechoko. Omiyo nitie mismatch gima giwacho gi gima timore opogore nikech choko dhi malo to gope bende dhi malo kata gope magikawo e piny ka bende dhi malo. Koro kane ka gise fix problem mantie e kar hola to gi bei michulo e holo no. Kamano. Tiparo ni fixing mana kaka iwacho kar dogi kanyo nego bed ni sirkal fixe yo machalo nade kalonde ni nengo mar ngima en gino ma jopiny pod ywako nengo mar ngima pod ni malo oge japiny moro amora mosewinjo ber kidhi kata e supermarket sade kitimo kata shopping mar 1,000 iwuok mana gi jwala moro mathis ma ng'ato bende nyalo wuore ma kata ka in bende ng'iyo to wacho ni magi gik 1,000 to nyalo tami nono nego bed ni gino bedo fixe yo machalo nade mondo japiny owinje maber ahinya to ahinya en ni gi follow chike mag International Monetary Fund to chike gi nitie joma osewegi to kendo giringo gi sirkand gi maber kendo jopiny kiwacho ni chike mag IMF gin chike kaka mage ma sirkal ma pacho ka tiyogo makoro onego bed ni giweyo tege mondo gin bende pono gilu mana lai margi ma ok be hinyo japiny ahinya. Ing'eni king'iyo kata mafuta kako wawacho ni mafuta ema drive economy nikech energy price energy depend on mafuta to dong bei medo osuru e mafuta en condition mar IMF mane jok sirkande machon ne okotimo golo subsidy e mafuta nigi subsidize production mago chike ma IMF emoketo. Tok ng'eni IMF gin ging'iyo ni waoli wami chike ichulo tok ging'i ni ichule nang'o. Koro mae e problem mantie mapani ka sirkal nyalo bedo piny gi stakeholders mondo ging'i alternatives ma giwuok go e yoregi to biro konyogi maloyo luwo chike ma giyudo koa oko. Kamano. Ja Kenya nyalo bedo ni penjore ni resruok biro karang'o in king'iye